giko ka wachako gi weche mag somo. Jonyuol medo chopo e skunde mag senior school ma yudore gwenge mopogore opogore pacho ka itilo mogik mar manyo thuolo mag somo ne nyithindgi. Ma timore tok migawo mar somo wuok tich Jumani ne otelo mar ariyo mar wilo skunde mag senior secondary ne jopuonjre. Ka migawo mar somo nowacho ni chenro maloko skul inyalo tim e skul ma japuonjre dwa riworego. Joyce Oduor Nigler. Kodong' mana ndalo adek kende to jopuonjre donjo e grade mar 10 e skunde mag senior secondary. Moko kuom jonyuol koro nigi kihondko e wi skunde ma nyithindgi biro riwore godo. E skund Yawuoyi ma Machakos, ote ma omuon e kor ot e dho rangach mar skundno nyiso picha mar gino matimore e thoth skunde mag C1 e pachoka, gino ma koro weyo jonyuol kod midhiero mathoth. Jonyuol wacho ni ne gichopo e skunde go kinyi to chunygi ok bitho nyaka giyud duoko kuom japuonj maduong'a. Nilikuja hapa Monday nikaleta barua results za mtoto wangu. Saa tukaambiwa tutapigiwa simu. Jana nikagoja sijapigiwa. Leo pia nimengoja tumeambiwa mwisho ni saa 8. Hiyo saa 8 haijafika but sioni dalili. Sioni kama nitapigiwa simu. Nilifika hapa saa 3 asubuhi na bado sifi moyo. Naendelea kusubiria mpaka mwalimu mkuu anipe jibu. Moko kuom jonyuol koro nigi dwaro mar loko skul ne nyithindgi ka giywak ni skunde mane oluonge nyithindgi nitiere mabor. Nimekuja hapa kuomba nafasi katika grade 10 na nimepata kwa wall wameandika no vacancies in grade 10. Mtoto wangu alikuwa ameitwa Butula Boys Busia. Na mimi nikaona huko ni mbali na sina pesa ya kuenda huko na kurudi. Nikaona Machakos ni karibu, nimetoka Tulimani. Boni. Huyu mtoto wangu aliitwa shule ya Kagumo High School ni Nyeri. Na Nyeri ni mbali sana kutoka hapa. So nimekuja hapa kuuliza mwalimu niona kama anaweza kukubalia anipatie calling letter ili mtoto awe hapa ni karibu, ninaweza kuatende masirai ya mtoto nikiwa karibu hapa kuliko huko Kagumo ni mbali. Mpaka sasa sichapata hiyo, aliniambia ningoje, I'm still waiting. Jotend skunde mag senior secondary bende lero kaka gisebedo ka giyudo kwan mamalo mar jopuonjre madwa wilo sikunde. We have received so many requests from the parents, over 300, but our hands are tied because the government does not allow us to issue admission letters. But I'm humbly requesting the ministry to allow us to take the students as per our capacity. We have received more than 800 requests for placement. They can be considered because in case some students don't turn up, then we will be able to assist them. There were 25 slots declared for Kisumu boys. So as a result, we sought that clarification and we are in a procedure to initiate transfer online to ensure that the said learners are now aligned and admitted into the system according to the standards that were set by the ministry. Achiel kuom jonyuol ma oyudo thuolo mar wilo skul ne nyathine nyiso mor mare ka opuoyo migawo mar somo kuom keto chenro mar wilo skul mondo otim e yor mbui. Nyathini noluonge skul machielo. To since ni wan waseng'e ni Kisumu Boys School ne watemo matek mondo watim nonro mondo waduok nyathini koni. Koro nonro mokwongo ne ok wayudo. Nonro mar ariyo mar tarik 6 nyocho wayudo. Koro kabiro Kisumu Boys norwaka maber. Gin joma beyo kendo giwinjo wach. But gimomora achiel omora to pod ok wa adjust. En ni wanyalo wilo school through the portal. Tinyalo dhi mifuatilia. Chon chane gima kamano onge. Jatend migawo mar somo Migos Ogamba wuok tich Jumani ne oyawo tielo mar ariyo mar wilo skul ne jopuonjre, chenro ma itimo e skunda senior secondary ma japuonjre dwa riwore godo ka chenro no rumo ayanga tich abich Jumani. Joyce Oduor, Ramogi TV.